Ramogi machiegni kendo bang' wuok e yweyo dhi nyime gi weche manyien. Jood bura mane orem keto kokgi e paro mar thicho oko jalup jatend piny Gachagua wacho ni gikawo okang' ma kamano bang' winjo pach jogo ombulu magi. Jaod bura ma Mukurweini John Kagusha onyiso Ramogi TV ni okang' mar miyo Gachagua kod jatend piny William Ruto thuolo mar kwaruok ng'uono bende ne omiyo ok oketo koke e parono. Korka kore jaod bura ma Mumias East Peter Salasya wacho ni ne ok oketo koke nikech mano en lweny mar jokanyo mag riwruok mar Kenya Kwanza ma en owuon okodonjie. Moko kuom jood bura 58 mane odhi ataro kod kudho mar yamo mar golo e apisi jalup jatend piny Gachagua owuok oko mar lero chung' margi. Jaod bura ma Mukurweini John Kagusha wacho ne ok oriwore kod jood bura wetene ma ok e kaunti ma Nyeri e keto kokgi e paro mar thicho oko Gachagua kaluwore kod chung' mag jogo ombulu mage. I have looked at the issue of what the people are saying. I have looked at the issue of I'm also dealing with a friend, you know, and then of course so sometimes you also stand with a friend in the hour of need, and then you look at the other problems later. Kagusha medo wacho ne okawo chung' ma kamano bende kaka yo mar temo miyo Gachagua kod jatend piny William Ruto thuolo mar kware ng'uono. I am for a different approach to the resolution of this problem that we are in. I would rather people talk. And because we are covering almost half of our term, I would rather that leaders talk, agree to work together, and we focus a little bit more. I mean, we focus much more to solve the problems that are facing this country. E korka kore, jaod bura Mumias East Peter Salasya lero ne otamore keto koke e paro makamano nikech weche ma onego mi peke pacho kae gin kamibadhi mar adani kit somo e mbalariany ma ok thich oko Gachagua. Because Kenyans are no longer they are not in mood of politics. They want to see a Kenya that is moving forward. They don't want to hear these stories of Adani selling the JKI. They want to see like the promises that these people have. We have a lot of challenges in this country. There's that challenge of the education sector, needs a lot of attention. Maybe the university, the other side. We have many things that needs to be, the agricultural sector, etc. And this that needs now to be addressed. We are now coming back to work. Kalore kod Salasya, yuarok manie kin Gachagua kod Ruto, en dhaw e kin jokanyo mag riwruok mar Kenya Kwanza, ma ok onego rwake jo Kenya duto, kata jo od bura ma ok sir lwedo Kenya Kwanza. I'm not a member of Kenya Kwanza, and I don't want to engage into their internal issues, and that is why I didn't want to support the motion. Salasya medo lieko ni moko kuom jood bura mane oketo kokgi e paro makamano ne obwog ni ka ok gisiro paro makamano to idhi gologi e komitis mag od bura. Jood bura mamoko ma bende ne orem siro paro makamano ne gin jood bura ma Kiharu Ndindi Nyoro, jood bura ma Embakasi East Babu Owino, jood bura ma Nyali Muhammad Ali, Gadhoni wa Mushomba Magidhunguri e kind mamoko. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.